Tim mar Kenya ma jotugo matindo matugo tugo mar baseball ma jotugo 5 koni gi kocha dhi nyime gi duoko makare e tuke mag piny mangima madhi nyime e piny mar Mexico. Kenya nolo tim mar Spain set 2-1, loch mane oketo Kenya e rang'iny mamalo kendo bedo ni tim mar Spain gin e joloch mokalo. Spain nolo Kenya e set mokwongo point 4-0 kapok Kenya noloko tanga kendo kawo set 2 gi mar 3. Tok pado wi Spain, Kenya nolo tim mar Tunisia set 2-0, loch mane ochwalo Kenya nyaka e tielo mar quarter finals. Kenya noyuoro e tukego kaka tim maonge gi lony, kata kamano timbe nyaka ma ourselves. We've come to know different people, yeah, interacted with many people. Yeah, I can say it's just a nice time. Yeah, tarajio yetu kwa mechi zijazo ni kuwa tunataka tushinde zote ili tukuje na kikombe nyumbani. Tuambie Wakenya pia, tuambie Wakenya kuwa Kenya inaweza na tuko mbele.